10,000 ji oseloyo pesa modhuro kanyo. Nang'isi ni mae ni pesa manyalo rito ngimani. Bing'eyo inyalo tugo kata didek miwuok gi 30,000. Inyalo tugo kata diriyo miwuok gi 20 kata 15 kata 30. To mano en gima iloyo kata ng'ato ma pod rito salary e dwe mangima. In iseyudo pesa nendo within a day. E sa achiel iseyudo pesa nendo. Koro mano ende ber mare. In bende adwaro ni mondo mi item gi sani. Mokwongo bed gi pesa e M-Pesa mari. Bed gi 100 M-Pesa mari nikech kanyo ende ibro ng'ade pesa mar tugo. Kaeto kiseketo to iketo pin mari. M-Pesa dhi prompt mondo mi iket pin. Kiseketo pin to pesa ma oyudo e ticket cha ibro orni godo e M-Pesa mari sano sano. Tugo bedo regulated kendo bedo licensed kod the BCLB. Waluongo ni Betting Control and Licensing Board, license number 945. Itugo ma responsible, nyaka ibed gi higni 18 eka itugo. Jokama Chelsea obiro mayore. Chelsea ji ok dag kamano. Ji ok dag kamano bwana. Nicholas Adem. Arwako jersey by the way. Arwako jersey iye kae ni ma blue. Ing'eyo? Kata consolation. Ing'eyo ni kata kigo ng'ato tiwe yudo moro mar ywe pi wang'. Yani ile goal mok dhi keto any difference. But at least ok gi anono. Ok inyal go ng'ato 8. Nyiso ni nok gi train. Kaeto nyinge bende Noah. Kata ka kore ng'iyo yawa. But sawa, aparo ni beduru motang' kabisa. Beduru motang' season ni endi. Chelsea obiro mayore. Kapod team moro cha yumba. Pod gi yumba. To wan wakalo kamanendo. Asante sana Achieng' Nyoyugi wacho ni Eva. Tieng're wantiere but wawito mana wuonwa Bishop Joseph Obiero Arua. Jaduong' no nindo Star Annex gotieno. Wakuyo poleni sana. Achieng' Nyoyugi poleni sana. Arthur Arua. Arthur Agina Nyakwar Arua. Asante sana Moi Nyakwar Hongo. Aneno uteni kanyende yo makare kabisa. Paul Sajero mar Sajero Catering Services. In benda ng'eyo ni koro ikete kaini yo makare. Kwa kamanendo karibu sana e chenro mar Kinda gi Tich.